Nyakoromogi machiegni e chenro mar mine wacho mana kana singo elo jaelieta kawuono antiere koda wendo kapok amiyo wendo thuolo mar mondo mi oler ni en ng'ato timang'o adwani mondo mi alerne joma kia wantiere e ndalo 16 mag weche mag kedo kod lwenje mag kit chwech kata 16 days of GBV ne jogo mong'eye kamano ka bende ei thuolo ni irango kaka inyalo kedi koda weche mabende otenore koda lwenje mag kit chwech kamoting'o nyange mar joma nyiri, kamoting'o lwenje mane yudi, kamoting'o bembo. Omiyo kawuono wadawuoyo kotenore koda achiel kuom weche makamago ma en bembo ei keny. Tachiel gima bende kata gima duong' mosemiyo wachni en wach matama en kaluwore ni chike ma pacho ka pok oyango bembo ei keny kaka tim maundu kendo onge chik makumo wach makamano. Omiyo en gima jokanyo kama oting'o jogo makedo ne ratich oganda osebedo kago lweny mar mondo mi one ni piny Kenya obedo achiel kuom pinjego makumo bembo ei keny kaluwore ni mana kaka bembo mamoko orocho kit ngima mar dhano. Adwani mondo mi arwak wendo machiegni e studio to adwani mondo ichak mana fulo nyingi kamiaye nikech kana keto posta mara e mbui mar Facebook to thoth ji nowacho ni wachalre. Adwani mondo ichak gi fulori gi tich mitimo kaeto wadhi nyime. Erokamano ahinya. Akaw thuolo ni mondo agoni erokamano maduong' kuom luonga mondo abed kawuono e twak mar wuoyo gi ogandawa. Nyinga Pamela Awino Akelo, an nyar Homa Bay County to an min Siaya. Atiyo ne sirkal, an mama japuonj, sani atiyo kaka Director mar Education. Erokamano ahinya Pamela Akelo. Mana ka wadonje wach mar bembo ei keny. Inyalo mana ng'isowa ni gik moko, ang'eyo nitie gik matimore mondo ing'e ni koro ma en bembo nikech sama ng'ato dhi katedo to nitiere weche ma wang'eyo ni gin gik mochuno ma koro oyang ne nyako tim. Kata kamano ere pogruok mar ng'eyo ni ma oyangi ni onego timre gi sama koro iluonge ni bembo. Erokamano. Kit keny en ni nyathi ma pod ranga ma wuoyi kohero nyako to dhi owacho ni yawa ahero nyako moro en nyar kama kama to joodgi konye hero kendo gidhi ma giduok erokamano ne jonyuol nyako kuom res nyako makite ber kendo majaber kuom neno. Mae wendo ni makikelo dalau to in number 1 defender mare, in en number 1 protector mare nikech obiro ka nikech hera. Ei keny ka wan gi gima wacho tek gi dholuo to jo wagunda wacho ni intimacy. Ng'at ma in go intimate en mihero kibet bute, en ng'at ma kata komuli to mulno endo ok hinyi. To kendo wacho ni en ng'at ma kata kohinyi to bende iwacho ni oyo gi hera maherego we aling'. Miyo bembo ei keny bet gi matek wacho nikech chieng' ma koro goli officially gi jonyuolni e kanisa ma kanisa bende puodhi ni ibiro we jonyuolni tidhi padri kuom ja osiepni madhi bet jaodini. Achiel kuom responsibilities midhi timo en conjugal. Ni koro riwruok e kitanda en gima koro owinjore kendo yangi kata gi jonyuolni ni dhi adhiya kata kikelo nyathi to moro wa malich kendo wa celebrate. Lakini en gima itimo ei hera. Ng'at mihero ok ibambi. To nitie bembo ei keny nikech joma chuo ing'e ni madala gi kae modake, kae moike bieche kendo kowuoyo to thuon to kendo en gi support mar ji mang'eny ka. Mako wacho ni rach si rach be ji biro winje. Ere kaka ng'ato ng'eyo ni ma to koro kalo winjruok mane wabedogo ma koro bembo? Samoro kaka wan joma mine opuonjwa ni kidhi katedo titerori mos. Iterori mos pile pile to ento idho malo. Samoro kobiro to dwa chamo ring'o to ring'o ni be ne ok okelo. To ipoko padi. To samo padi ni be koro ichwanyori kode hera cha odok piny. To kendo ka koro udhi kor kachiena to kendo ka koro dwa chako wuoyo kodi to chunyi be ok mor gi wach ni. Koro ochuni ni mondo iriwri kode ubede achiel. Makata ok idwar kata idwaro to biro chuni ma chunyi ok oyie be ok iwuo to be samoro nyalo kata padi kaponi idwa tamori. Wawacho ni mano koro bembo. Mano koro ok en hera. Mae osiep odi. Mae wendo mirito gi hera. Omiyo ka mama oneno ka koro kalo kanyo kar hera to en gi thuolo mar dhi donjo ka polis mondo wachno oketh ratiche. Oketh ratiche en bura mayalo tek nikech jonyuol ni nomi thuolo mondo idhi dag kode mondo ubed gimoro achiel kaka ng'ato gi jaode
kendo unyuol nyithindo to ok unyuol nyithindo ka ok ubet kode achiel to moko bende usenyuolo to ere kaka kawuono koro kendo bet bembo en chieng' cha to ne umor ne un intimate kendo konyisi gimoro tiwinjo piyo piyo kata kong'wenyi tiwacho ni ang'wenya mana nikech ohera kata kopadi to ok iwinj lit to chieng' ma koro kopadi tiwinjo lit to mano koro kalo laini mano koro endo o violate right ni. Erokamano. To ere kaka sami sefwenyo ni makoro bembo bedo ni sani ok nyal kume kaluwore ni chike ma pacho ka ok oyange kaka ketho ratiro mar ng'ato, ere okang' ma ng'ato nyalo kawo? Wan gi human rights activists bende makonyo mine ma kiripot to ginyalo kawo kesno case by case to ging'iyo kaka nochakore nikech udak kanyo pile pile bende uriworu e kitanda pile pile to be ok ochuno ni gini timore pile pile to nitie maka koro kalo kama ndiki kama koro ok imorgo to koro idhi report to jogi biro penji magi kawo kesni magi teri mos mos mondo ging'e adieri ni kanye mondo koro gikaw ne atua kiko chako goyi kendo. Kaka un joma tiyo weche mag lony mag kedo gi weche machalo kamagi bura busebedo koyure be nitiere mine kata wuon nikech samoro wuone emibambo aparo ni kiko bed ni joma mine ma ibambo kinde duto inyalo lero na mano kata kamano aparo nitiere samoro joma wuone ma samoro bende nie keny to gineno ka gima gimbe ibambo gi ginyalo bedo buche matin ben in inyalo lero na ni kwan ji adi ma bende samoro yudo machal kamagi. Erokamano. Wasewinjo kendo wasewinjo mang'eny ni joma wuone bende ibambo gi joma mine lakini kaka kiti chwech ok yot mondo ng'ama mama obamb dichuo nikech kaka ochweye. Nyasaye nochwe dichuo mopogore gi dhako ma gima kelo pogruok e kind female gi male ma en dichuo ema nyalo timo gi thuon mama ok nyal timo gima kamano gi thuon omiyo mama nyalo wuoyo kode yo manyiso na heri kendo da her bet kodi achiel to mondo chune to ok do chune nikech ok obi ikore mondo tim tijno. Okang' mage musegoyo kaka jalony weche mag kit chwech mar neno ni samoro piny Kenya ochako go okang' mabiro neno ni bembo ei keny bobedo achiel kaka bembo kata obedo achiel kaka achiel kuom timbe maundu mana kaka bembo mamoko. Erokamano. En gima wawacho ni kelo lony kelo ng'eyo mang'eny raising awareness wan gi community based organizations and civil societies ma wuoyo kodgi e chiefs baraza wuoyo kodgi kata kanisa seche moko gi organize mana kendgi to gikelo mine kamoro achiel kendgi to ginyisogi ni mwandiko gi te ere gima kotimni to mi mor to ere gima kotimni to mi chunyi bet marach. Kapo ni en mul moro komuli tiwinjo kimor timo igo tik to nitie mul moro ma komuli go tiwinjo kichwanyori tiketo x kae to ging'e ni e list ni magigo x ni magi ok gidwar kod nyiso chuo bende ni neno magi ema joma mine ok ohero ma kitimo ne to chwanyore hera to heri ndi in wuon nyithinde kuma dhie bende onge lakini mule mos mogo tik gi to miyo bet mamor kimule mos to mor kata king'wenye matin to bendo mor ni jahera ne mang'wenye gi hera in love. Penjo na en ni ere kaka inyalo go report mar bembo ei keny tichak iduogo e odni kata ere kaka wuoth bedo tok ka jaodi oseng'eyo ni nisetere e riwruok mar joma mine kendo ifulo ni ma timore ere kaka iduoge kata ere kaka uneno ni wach ni ok oduogo ketho keny ni chutho? Erokamano. Wan gi jok machiwo psychosocial support mondo koro babani koseng'eye tiloso kode kapok gini okethore nikech wan be ok dwa gomb ni mondo waketh keny mar ng'ato. Keny mar ji ariyo ok onego wakethi nikech bug Nyasaye bende otamore. Koro wang'e ni kodhi odonjo ma bwana ma iye jawang'ni iye wang' to koro wang' ni ture koro ikete bathe ma en bende kansle mondo nyise ni kata kowacho gini en nanodwa ni mondo udag gi mor koling to ubiro dak ndalo mang'eny to in timor to en to ok omor
odwani en bende kaka imorni in bende mor. Gik mamoro jaodi gin achiel ariyo nyaka par. Gik machwanyo jaodi gin achiel ariyo adek nyaka par. Koro gik machwanyegi baba we, to gik mamoregi in bende tim mondo udag gi hera e kindu, mondo unyis nyithindo hera, mondo ugwedh nyithindu, mondo mama be onyis nyithindo ni baba ni en ng'at ma important e ngimau. Baba ema nyalo gwedho nyathi, mama ok gwedh nyathi. Omiyo mama nyaka treat baba maber ka nyithindo neno, kato nyithindo bende respecte, ka hera bete e ot. E kind nyithindo gi mama, kendo kind nyithindo gi baba, ok nyithindo gi mama kende. Aparo ni e penjo maduong' bende maneno ka ji penjo kanyo, kata joma chuo mose wuoyo kama nakete e mbui marwa wacho ni sama ni ei keny kae bende nitiere kwayo, nikech gin ging'eyo ni kisedonje keny to koro en mana kaka pile. Koro ema nyise ma koro giwacho ni samoro ka ng'ato ok okwayo to ng'ama miyo neno ka en bembo, to ng'ama dichuo samoro neno ni mara tiro mara. Erokamano. E marriage counseling kapok otim arus to gigi wacho maler ni nyaka ichak nyiso hera gokinyi kodhiambo pok ochopo. Nyaka inyise ni ai min muse kawuono to lawi ni oromi, lawi ni to tinde dwa tiyo nega nyiew ni machielo. Notwang'e kanye, ne en pesa di, amiyi pesa di ng'adi yadi mondo water ka fundi ochako goli maber kama. Kotedo kuon to wacho ni ai to kuoni to kawuono dung' mach. Ta chiela ma kawuono, chiedo ma kawuono kende, kit chiedo ni mora. Miyo chuny ng'ama mama bende mor, ei to kare wuon muse bo ohero mana gik matimo gi kama. Koro mor gi wuon muse. Ka wang' ochopo godhiambo to wacho ni ai to mon muse karise mana biro misetieko luoko, misetedo, miseluoko to perfume mikalo go kano. Ai perfume no nyisa mondo iba nyiew ni mondo igoye pile pile. Ineno ka chuny mama yaore gi jaode nikech nyise weche mamit ne winjo. Koro kata ka wang' gichopo kocha ni gidwa bete achiel to tich bet mayot, ok en dhao, en mana hera. Peter Otieno wacho ka ni wuoye gi mine matiyo gi wach makamano mar mondo mi gikum go ng'ama dichuo kokoso negi. Erokamano. Ang'e ni mine seche moko chunygi bet marach ka koro gineno nokosnegi to wacho ni an bende koro kabinyise hera. Nikech odwa ni mondo los richo gi richo. Richo ok los richo. Kochwanyi ok chwanyi, in bende kik ichwanye. In koro los richo gi ber. In koro yude kaka ditere mondo udhi e kanisa kode kamoro achiel kata ka pile pile ento drop un gi nyithinde kanisa to ento dokot. Ni wuon mse ahero ka wuotho kodi to kendo ka wan kodi to nyithindo gi ok chanda kanisa. Kawuono wadhi e kanisa. Ting'e maber ni no chwanyi en bende ng'eyo. To wuoro to min mse ni kare wiye wilga kaka na adie mecha. Kendo pod wacho mana wuoth kode. Ing'eni duoko chunye chien mondo wach ni nyako ni kare nyar dak we ahere. Erokamano ahinya. Kamana ka watieko, ang'o ma diher e kinde wantiere e kind ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Ere lokruok ma diher mondo jokele udi nikech ng'enyne kata berne mar wach kama en tieke oko mar doho. Ang'o ma lokruok mane machuo koda mine mantiere e keny onego loki ahinya kotenore koda weche mag korka chiena. Weche mag korka chiena gin weche manyalo loso bende nyalo ketho. Koro wawacho ni e ndalo 16 mag gender activism chakore tarik 25 mar Novemba nyaka tarik 10 mar Desemba. Weche ma wawacho gin weche majiwo chuny. Jiwo chuny mine to kendo jiwo chuny chuo. Kata jiwo nyithindo manyiri to wanyiso gi ni gijiw nyaka nyithindo ma yawuoyi. Kendo tinde to wanyiso nyaka nyithindo ma yawuoyi mondo jiw nyithindo manyiri. Nikech gimoro ka kuom nyathi ma wuoyi kadhi kuom nyathi ma nyako to kendo gikawo serious. Mondo ging'e ni nyithindo manyiri gin vulnerable molo machuo. Joma mine bende gin vulnerable molo joma chuo. Nitie gimiluongo ni triple threat. Triple threat en defilement or bembo mag nyithindo manyiri kata mana mine. Niko bambo nyathi manyako kata mama to nyalo yudo ayaki to bendo nyalo yudo ich. Ka en nyathi ma dhi e skul to bendo dhi drop out nikech en gi ich. Koro safa nyadi dek molo nyathi ma wuoyi. Koro wacho ni nyithindo manyiri gi ok ni wadwa ketho gi, ok wadwa ni gikethre, to wadwa ni mondo ji te ong'e ni mondo tergi maber, ritgi kaka tong'. Wacho ni gin jok miluongo ni welo. Makata chieng' ma koro bet maduong' kodhi bet wendo kamoro dhi penjo to wendo no biro to kendo ji mor te nyaka min wuoyi nyiero ni babi kelo wendo. Mae wendo ma nyaka her. To mondo wachak hero gi kapod gin e skul. Mondo kik gimak iye mo iu.
mondo giwe skul. To bende chik tinde nitie masani nyaka wawachi ni kata ka nyathi matin manyako ng'ato bambo momiyo ich momiyo yaki to pod inyalo thiedhe magigi lok maber mabed maber ma nyathine ni be onyuol moduogo e skul motieko skul moyud tich mobeda professional kaka in Madam Okinda mobeda professional kaka professionals moko mosenene ngimagi machalo Mama Phoebe Asiu. Erokamano ahinya kaka in jalony kendo mobet e komno. Ang'eyo ni kinde mathoth weche mag mine gi nyiri gin gik ma ineno pile, gin gik miromogo mane lony mari. Bedo iparo ni piny Kenya osegoyo kang' e rito joma mine gi nyithindo manyiri? Erokamano, piny Kenya osegoyo kang' maber kuom joma mine to gi nyithindo manyiri. Wachako gi tiegruok mag jopuonj madhi puonjo. Jopuonj madhi puonjo sani, jopuonj madhi timo diploma, kikawogi tikawo 50-50 nyithindo manyiri, 50 nyithindo mayawuoyi. Mondo ka gitieko college to gitieko ka koro numbers giromre, iluongo ni equality or equal opportunities for girls and boys to be teachers. Nikech teachers gi gin role models ne nyithindo ka. To be wawacho ni nyathi manyako kata nyathi mawuoyi nigi right provided by the constitution kende Basic Education Act ni nyaka obed e school. Jok moko to koneno gi ka giwuok nyithindo matindo maraga makoro pod chako pong' to bambogi to kata ko bambegi momiye ich to badwa ni chik nitie mowacho ni pod gidok e skul. Kendo kodok e skul to chik no keto laini mar gik monego otimne mondo supporte mondo kik ochako drop out kendo makata koduogo tikete day school godhiambo to dhi neno nyathine tembo mor nyathine bende dhoth. To kobiro skul ka to kipimo ne nyithindo nyoyo jik 2 to ni medo jik 3 nikech ochiemo mare to kendo gi nyathi modhi dhodho cha bende di chiemo. Kimiyo nyithindo uniforms achiel to ni miya 2 nikech kapo ni en gi chak to samoro wuok to ketho blouse to nitie change room odhi o change piyo to rwako blouse maler ok odog dala nikech kodok nyaka dala to dhi lose the whole day odhi dhodho nyathi mokaw nyathi onindgo makoro kinyo bia e skul kiny. Erokamano ahinya Madam Pamela. Mane thuolo mane wan godo kendo ang'eyo ni wabiro twak kende kinde manyime kotenore koda weche mag thiro nyathi manyako kaachiel koda joma mine. Erokamano ahinya nyakoromogi mano e giko mar twak marwa mar mine wacho. Kata kamano ageno ni kony achiel ariyo kotenore koda twak ma kawuono mane en bembo ei keny. Ka kamano waringo wadhi duka matin pod aduogo gi weche manyien. Kik idhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg.